Bende norwakogi e yo makare. Nwaneno kanyo odiochieng' manyoro en nyasi ma bende notim Embakasi Police College e campus, kama bende norwakgi gi nyasi mano mar breakfast mamoro ma bende nagimadho kanyo. Bende ja ogai mar obila Douglas Kanja nolieko kanyo ni odiochieng' ma kiny bende obila makamagi wabiro bedo kwaneno gi e paw tuke mano ma Nyayo e kinde ma piny Kenya waingo higni 64 chakre ne wayud loch kowuok e lwet wagunda. Akia ni Dani ni nene yo machal nade duogo mar obila 230 kowuok Haiti kabiro e pacho ka gidok. Iwacho ni wachak watero lot machielo 217. Duogo mar obila apa ni en wach maber. To ok I understand gimomiyo kendo niwach kanyo Donald Trump odonjo e telo. Ne ochal ka agreement mane otim earlier on mane otim gi Biden gi sirkand Ruto ne chal ma winjruok ni ne onge to tiende ni kara kanyo gitero moko chal ma nitiere kendo winjruok moro manyien momiyo jogi itero niwach ing'e ni sirkal ma Amerika ema chulo sana sana pesa ma mobila gitiyogo kucha kod of course kod UN. Koro to mokwongo nene be nene ka nene polise gi odhi kocha nene nitiere joma ng'eny ma be ne ok ohero wach ni jobila ma Kenya dhi kucha to wan gi shida mang'eny Kenya ka monego bed ni obila gi tiyo. Ing'iyo kata banditry areas pod wan onge kwe mawach ni wan gi kwe kabisa mochuno mondo wagol obila madhi rito Haiti kocha. To bende ineno ka Haiti kocha sirkande mang'eny ok dwa dhi kucha. Koro Kenya kende ni emowuok ni gitero obila kocha. Koro an aneno ni en ok en gima rach niwach bende kwachung' jo Haiti mego bende mana ji kaka wan to gin jo ratenge ka wan. Koro ka Kenya nigi gineno ni gin gi chuny ma gidwa konyo go jo Haiti to aneno onge rach lakini nyaka wang'e ni wabende sani kaka ineno kaka Donald Trump ng'iyo mana America first. Wabende nyaka wachak wang'iyo mana Kenya first. Iwinjo kik wabed ni wan wang'iyo ang'iya weche maoko to Kenya bende wan gi shida mang'eny. To bende kata gino kata kikelo kata king'iyo kata na gine piny ma East Africa. Inwang'o ka East Africa ka wan mwachung' wamako matek wan mwachulo pesa madhi East African Community. To inwang'o ka East African Community ka inwang'o ka pinje kaka Tanzania gi Uganda ok gionge ratich oganda. Iwinjo ga? Inwang'o ka Suluhu kanyo otimo election. Otimo election mana Samia versus Suluhu. Okwalo akwala kura ae onego ji mang'eny. Iwinjo onego bed ni wan kaka jo Kenya wachung' ma ae to bende nitie jo Kenya manyoro otho mang'eny, otho mang'eny Tanzania ma bende ringre gi pok okel ka. Koro sirkal ma Kenya sana sana foreign policy Mudavadi onego bed ni ichung' matek. Ka in kacha ondiki tich gi japiny ma Kenya mondo mokwongo ing'iyo gimiluongo ni interest mar Kenya. Foreign policy marwa nyaka bed ni wuok e national policy marwa. Iwinjo ga? Ma kiwinjo ka ja Kenya moro mak kata ja Tanzania moro kwinyo jo Kenya, meno should be your first gimondo watimo mokwongo. To inwang'o ka seche moko jok mondik e sirkal gi inwang'o ka sometime inwang'o ka gin ging'iyo mana osiepe. Gidwa ni gibed gi osiepe maoko sana sana nyoro ineno ka sirkal ma gire Queen ma Denmark nyoro biro ka ineno ka seche moko EU bende gisebet ka inwang'o ka jo Kenya dwaro visa jo East Africa dwaro visa inwang'o kipango lain kidwaro visa seche moko ka jo Kenya kodhi kata loka kata e airport inwang'o ka jo Afrika inwang'o ka ok wabed treated yo maber to gin ka gibiro ka to wayawo negi red carpet. Koro onego wabed gi reciprocity. Wamire luor, wamiyo jowa nyadhi, ki mistreat ja Kenya to onge winjruok. Mano onego bed mokwongo. Koro seche ma watimo kamano, onego bed ni seche ma watimo kamano lakini wamiyo jo Kenya bed gi nyadhi. Mondo passport wa onego bed passport ma ng'ato ok nyal bed ni yanyowa. Kido manyoro neno ka koro Donald Trump yanyo Somalia cha. Ok wadwa nyingwa en jawoko. Wan kata bed ni wadhier, kata bed ni waonge pesa mang'eny, to wan gi nying, wan gi pinywa. Iwinjo ga? Onego bed ni wan gi imiwa luor kamano. Mana kamano to bende wang'e ni piny Kenya bende kinde mosekalo bende ong'eyo